Gwenge wa mabende winjo ka Millicent Adhiambo tero wa mo nononwa malongo gwenge maga bodi kolonje kaka ne ochakore gi jodongo mung'eyo sigana mar chakruok mare kaka nying no biro. An bende bro medo oro mili mondo dhi ong'eni to miel ka jigo bodi ni en bodi mane nikech dho ngere to bodi en del. Koro ibiro nyiswa ni en bodi mane. Erokamano ahinya. Wasudo jod bura mawuok e kaunti ma Kisumu koro wuok oko ka kwayo jatend piny William Ruto mondo gol chik mar chungo chenro mar keto kembe sukari ma chemelil kod moro ni lwet joket mwandu kata obedo ni kembego osechiwo ayanga. Jod bura wacho ni chenro no nyocha ne otim apoya kendo thothgi ne ok omi thuolo mar golo paro. Gino ma giwacho ni dhi ataro mar chik ka bende gimedo ni ok gikwed dwaro mar bero kembego. Matimore kinde ma piny owacho mamalo to osegolo oboke moyiedhi magoyo piny bod ma chemelil ka mano en ranyisi ni kembego sani koro osechak ta kod ji giwegi. We had a sugar caucus. We still have the sugar caucus. The point is, these things are being done overnight. I think some of these factories have been handed over the weekend. I don't see what is the rush if everything you're doing is above board. Gimodagi kabisa mugin en process. Gin koro gin gik mogariyo e Kenya ka mwaneno. Nen achiel ne swearing in mar Kibaki 2008. Secrecy gi hari beno timego. To giwachi leasing ni. So wakwayo ni mondo time eyo maber maler ma ji neno tek. An kata ng'ato wanyocho nyisa pod ok ayudo thuolo mawuogi jotich nikech onge time en gimi wacho ni sani to gimitimo titimo kujo kineno ka ginene. Wakoch ni gima suspect gini momiyo wadage kabisa en kaka process bedo hurried. Kambego koro joma nyocho tele kata joka manyocha ni e boards mag kambego wawinjo ni gin bende koro osegolgi koro boards go onge. Miyo gini otimre haraka, otimre yo mok oriere ma ji duto ng'e gima timore emomiyo ok wamor kode, ok wadware, wadwano gole oweye mondo chake manyien. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe